Erokamano kuom ketena Mogi TV ka endi wane kidieny mar ariyo mar chenro mar duol ka wan gi wendo modhi ali His Excellency Dr. Matthews Owili en jalup governor ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom wasechegi. Erokamano homeboy. Ngeni biro geni homeboy ni akanye ogige ni wako di kamoro achiel. Kamano. Erokamano. To governor be chako mana luongi ni governor to ngeni biro manyo kom no mbele ka lakini odhi goyo mbaka no bang' dakika matin. Gima timore en nitiere ywaruok e kind governors gi sirikal man malo e wach mar road maintenance levy fund. Ini nene nange wach ni mokuongo. Onego dongi onego bi e county ka koso onego dongi sirikal ma malo. Trevor yie na mokuongo. Aduk ni erokamano kuom gwela. In kod Jaramogi mondo abika. Ang'enyo ka biga ka pile. An e gweng kocha. An e dala mar Kisumu. Kora aduk ni erokamano mokuongo. Mar ariyo an ang'eyo ni an Jakopere. Yeah. To Jakopere ka an achiel kuomgi nyowito papa. Koro yiena mondo kwa ne jowa ma Jakopere. Ok ang'eni Jakopere kata okinta ang'eni bende ero jo Catholic. Kamano. Kaka ang'eyi ni wabed kod kwe kod hera kwa lemo. Nikech koro nyowito achiel kuom tendwa ni Nyasaye biro telona mondo wachop mwadhiye. To kimara adek kapok adhi kuom giming'isa aduk ni erokamano. Kamoro amora mantie awacho ni yo ma homeboy to awach ni kaka Jonyakach kaka onagi wamor kodi. Gi dho ngere wacho ni we are proud of what you are doing. Inform jowa gi dhowani to bende inform Kenya, okay? And wamor ni in ka nikech weche dhi maber. Ipenja ni to dwa tim nang'o e weche ma koro sani omoko e kind sirikal mamalo to gi mar loch gwenge ma gi dhore luongo ni devolution. To apari mana mapiyo piyo kapok achopo giming'isa no ni Kenya king'iyo kano wadhi yiero higa mar 2002 mano gino ni National Rainbow Coalition, okay? Mane Kibaki mano bede jatelo. E mano miyo gik mang'eny otimang'o olokore. Chon Trevor hapa nipo ni tin. Onyuola mbele ni. To kani dwaro telo mora mora kata gimoro amora maber mondo bi dalau nyaka ni dhi go chongi e State House kacha mi wer wende ma puoyo wuon piny. Ndalogo nen His Excellency Torech Arap Moi Nyasaye oket chunye kamokwe. To loch manobiro mane baba ne nitie to kod Mheshimiwa Kibaki mane koro koket jakom kaka kaka minister mar roads in 2003 to wacho ni yawa kar mondo mawach ni ng'ato nyaka bi kae kati mang'o ka yud konyruok kocha wachuog migepe mokadek be osewache mang'eny owache kata ma just the other day migawo mar Kena migawo mar Kura to gima migawo mar Kera koro yore manie e gwenge iloso gi Kera, okay, Rural Authority. Yore manie e bombe iloso gi Urban Authority. Yore madongo iloso gi Kenya National Highways Authority. Mang'isi ni koro kibika joki miyo pesa. Komiyi pesa tidhi loso manie gwenge, iloso manie bombe kamano. Anyalo wacho ni mano bende was the first level ma devolution kaka wang'eyo. Then of course in 2003 kanyo be mwayude gi CDF Act, okay? Makoro be ne chiwo pesa moro ne members of parliament mondo los go yore mang'o manie gwenge gi, okay? Nikech ndalogo yore gang'o gi ne mondo miyude ni thimana ka wacho nicha nyaka biti mang'o nyaka bigo chongi. Koro wang'e kumwae kaka jo Kenya. To bende nyaka koro gimiluongo ni devolution kata loch mar kor gwenge kaka gweno umo nyithinde. Iwinja maber. Emomiyo an to koro wacho an naonge ndalogo kane 2003 no kapana wuok e university to jakom ne nitie, gavana Nyong'o Majatana ne nitie, to bende ang'eyo historia mar kuma giaye. Koro gin giwegi ma koro giwacho ne gitimo kamano mondo mi giter pesa go kono e migepego nikech ndalo ka ne onge ang'owa sirikal mar ang'owa mar loch gwenge ne onge ang'owa devolution. Koro sani mantie devolution ni Jakom himself was the architect of this thing. Mano goro gini gi Governor Nyong'o to gi ji mang'eny, and ang'eyo ni all Kenyans of goodwill feel the same. Ni kare koro
kera kod kura kura odhi ang'owa e devolve units and kata mana CDF be no wachne Trevor can be helmet moro ka mi arwaki what CDF gini kilo liet kabisa go kind abagi ogoya gi kid but mani adiera mango mani kende let's face facts as they are okay kori penja nito anan kanye anan part of the devolution family gombo marwa ahinya en ni pesa mane biro mar road maintenance levy mabendo osemiyo wagero ndeche mang'eny aduna wache gimoro ing'eyo ni ka in e county to irito pesa miluongo ni shareable revenue malo mar 15 mipogo ne counties 47 then mar ariyo imiluongo ni own source revenue then mar adek in gi funding wuok ne mamoko kachiel kuomgi en this road maintenance levy pesa mosebedo go adiera ahinya ingeni own source revenue you can fall short pesa wuok malo ka bene you can fall short ka every time we jiware en pesa di mondo atene counties mondo los godo piny kata mondo los godo giminyalo bedo go adiera en pesa ong'ade already entie koro kumiga en 200 million tingeni yore kata kiloso mana yore 15 tingeni gino losgi to machielo cha luore inyalo budget ne yore 50 to nekech yuto mowuok one tin iloso 30 mane kama yuarok nitiere nikech sirikal mamalo to wacho ni nitiere kaka loch gwenge ma counties ok osetiyo gi pesa ni yo makare bende pokadagi koso giriamo pokadagi ing'eyo ni onge chiro ma onge janeko ok mano ting'eyo omiano kawacho ni governors taken angels okay to mano ok nyal miyo sirikal mar county ang'owa pesa mana ka mana piny mawacho mamalo bende ok nyal wacho gin tagin ang'owa and nitie chike e piny mar Kenya manyalo deal gi ng'ata motimo marach okay omiyo ok nyal wacho ni ng'ato kotimo marach kotimo ang'owa to ng'ama idhi wene pesa no bende iwacho ni is not as clean as Caesar's wife to koro gidudhi timo nang'o nikech chal ni mae gimoro achiel madhi kelo pogruok maduong' mogik e kind loch gwenge gi sirikal man malo nikech jatend piny nosewacho endo wacha ayanga ni anyiso governors gi ni pesa ni wena go uru to mano be gima jakom bende nowacho Raila Amolo Odinga nowacho ni pesa gi onge gima jo MPs gi timo gi pesa gi eto nowacho no dhir governor eto koro loke jatend piny to koro loko ni gini wena go uru Trevor wa mabor kaka oganda kendo pod wadhi mabor kaka oganda omiyo gima timore sani ma koro nitie ywaruok e kind piny owacho mamalo gi piny owacho mapiny aparo ni en gima anyalo wacho gi ngere ni normal omiyo kumwae bor kumwadhi bende pod bor mos piny anyalo wacho ni anang'eyo ni it will be in your lifetime ni gik mwawacho gete will come to pass omiyo wan kaka sirikal mar loch gwenge kata mar devolution wabro medo dhiro ahinya mondo mi gik mobedo devolve kaka barabara ogini go mondo timo mondo mi county san wanyalo wacho gi mang'eny ok ariyo kende san wacho wach ma barabara to wacho wach mar ang'o mar CDF to nitie gik mang'eny bende king'iyo kata weche mag thieth ang'o gini go ng'eny gi ok obedo ang'o ok obedo devolve samoro bende devolve gi kamano to resources ok bi dongere wacho ni nitie resources are supposed to follow functions so miyo functions no team to we kill resources then none is a problem but so this stand as nitie onge winjruok e piny wacho mamalo gi mar county kaka wadwa timo wach mar weche mag ndara gi pesa monego bende biro piny kocha nitie bende kose court wane wase kata gomba and I'm on record mokwongo and giji mang'eny ni members of parliament ka giyie adier ni devolution onego beni konyo ji to kos manie court onego beni kata koro giwinjre pendshik masani oyie gimiluongo ni alternative dispute resolution giwinjre gi oko mar doho mondo gino mondo miyo gino timre to ka gidagi tawacho ni and I know I don't talk on behalf of the Council of Governors but koro awuone kech koro iluonga ni kaka sirikal maloch gweng kata devolution family ok wabi mondo mi seed even
we have been doing this by the ok ni sani mochakore en mane koro mit mar ang'owa mar pesa mamako jomalo gi omiyo koro gima gima watimo ang'owa oduog malo they are clawing back gi dholuo yeah ging'wenyo devolution gitimo ang'owa giduogo malo ka to nowacho ni gima nosebedo kwatimo weuru watim kelnouru ang'owa pesa mondo walos go ang'owa wechewa kaluwore gi pend chik schedule 4 of the constitution and kapo nitie governor moro ma ok tim maber to makeuru nikech nitie chike ma monego bed ni ng'eto koni gi koni kata in governor kata in president kata in ng'awa no one is above the law. To in kipimo gini kaka ng'ama osebedo e loch kata e telo higni mang'eny, ywaruok ni kanye ka en mana ich lach mar pesa kose en bedo ni ji te ong'e ni nitiere mibadhi nikech ka ng'e ni dhi miya siling 100 to wadhi nyiewo gimoro ma en siling 100 kod imiyago kod imiyo ng'at machielo dong' onge ywaruok. Wayware mana ka dipo na ng'e ni 100 ok adhi tiyo kode te moko ne dhi dong'i. I am on record as saying ni jo Kenya nyaka koro bed serious. The laws ma wan godo are very progressive. King Year Schedules 6 of that very constitution, okay? Owacho ni ng'ama nigi mibadhi ang'o ne kono mtema okonego dhi atelo. Okay? But here is a case majowa are basically worshipping the corrupt. Jo mibadhi go nikech pamo nyant mare maginyalo yudo. Okay? Omiyo an pod awacho ni until as a country wadok back to the laws mose pass mondo wa ensure ni jo mwaketo etelo. I mean, let me tell you, Trevor, gidongere everything, and by there it is true. I know you prove it, everybody else prove it. Will rise and fall at the level of what? Leadership. Telo. The only thing one lack a penyuani enangoa and telo. The one gi telo manyalo inspire ngato. Mondo kik tema ngoa, mondo kik bede ngoa e mibadhi. Koso ka in jatelo ka ngato ngiro kono ngano maja mibadhi chama nisani ka tema ngoa. Kika beja mibadhi. Okay? Omiyo gima timore sani ka kipenja unfortunately is fueled by the desire of corruption. How much resources are you controlling? Kaka member of parliament, ingi pesa di, minyalo jen travel in kama itim mai, kaka in governor ingi pesa di minyalo kama, in president ingi pesa di, in minister ingi pesa di, in kaka mano is the driving force or factor behind all this war that you're seeing. The normal mwananchi ka is not in contention. No one even thinks about them. Unfortunately. Mama en mana kuwe makoro jidwaro ka. To koro king'iyo sani kama ochung'e ni pesa ni osebedo ka biro e loch gwenge. Un kaka koro Kisumu ang'o mosekonyo go malich? Nikech ji penjo ni to koro ang'o ma pesa ni osetimo. Nikech ni wacho maber ni jopiny samoro be onge igini. Mondo be gige ni gini osekonyo. Ang'o ma pesa ni osetimo. I am Trevor Amor natiyo gi ng'ama iluongo ni Professor Peter Anyang' Nyong'o. Nikech every single year eiga ka higa Governor Nyong'o osechoko jo Kisumu mong'iso gima otimo. He gives a scorecard every single year since 2017. Okay? And I keep samora nyiso ga jo media kaka koro in ja media because in wang jo piny. You are the moral, of the people. Kibiro Kisumu kacha, ibiro yudo report go from year 1 up to now. So it will tell you also. Kabiro studio come depend on angomo setimo gi this KRB chakre 2017 nyaka sani. Okanyal paro gite. To gini angoa, gini report kendo angoa kendo gintie. Omiyo yore te moselos gi pesa mawuok kuom road maintenance levy. Okay, e county ma Kisumu inyalo kwano kendo angoa kendo gintie kendo gin angoa gina report. Mopogore gi mano e county ma Kisumu kanyo wan gimiluongo ni huduma mashinani. Okay, wadhi ir jopiny. Kapo gibiro irwa wadhi angoa kapo kwa miyo report. Wanawego wadhi irgi. Wadhi in each and every ward. We have 35 wards. And all the ministers go there and people tell you, okay, remember, budget better driven from the ground. Gini mage wacho no down lost school ka ger mara baraka ma. Gini the priority. Okay? Mara ngawa mar jopiny. Koro wadhi irgi mokwongo. And I can tell you it's a very stormy meeting. Okay? Then kwa ward ka ward 35 of them wadhi a sub county.
Kwa sub county wabire Huduma Mashinani mane ngoa manie county. Okay? Mano mar jopiny mondo timango mondo wuok kodwa based on gimano wacho timango no wadhi timo negi. Then once a year governor luongo jangoa jo county for a state of the county report. Mabende ni angoa ni e pen chik. Okay? Omiyo penjo penja ber to mondo mi aduoki in detail ni nyaka jotimo yore machalo kama dalau. Kata mano be dalawa. Or Seme or Nyando or Moroni report niti. Okay. And a law governor and agomba hinya. Nika poni mana gima dawre na mogika mondo koro ngi. Ni talk and you notice all there. Yore molos gi KRB angoge nego KRB molos gi one give me machine maintenance program to one bende gima ilungo nanga pesa mabuk maloka. Okay. Miloso godo weche mago bende moloso go bentie. Koro mago te are all there and they are on record. It's not just what I'm saying. Okay. And given tie kacha and can be verified. All right. Ada donje weche mag siasa daka matin to tie kane wach mar ndara ni kineno nikech jatendi men governor Professor Nyang' Nyong'o bende nondiko barua kawuono ka kwedo wach mar dwaro pesa mar road maintenance levy mondo doge sirikal man malo. Te iye kanyo ywak ni chalo kagima sirikal man malo ni temo kagima duoko Kenya chien e ndalo mane wantiere kapok katiba manyien odonjo. King'iyo kit telo ma sirikal masani osebedo ka timo gi loch gwenge, gichalo joma duoko wa chien koso gichoro wa mbele. Giduoko wa chien gi yo malach ahinya. King'iyo wach mar road maintenance levy ni chakre higa ma kapok odonjo piny owacho e higa mar 2017 osebedo kobiro. Then the other day giwacho ngeto mangowa gidwa kawe malo ka. Iwinja. So mano nyalo wacho nang. Okay? Gingwenyo devolution gitu ma gidok godo malo ka. And king'iyo nitie gik mang'eny ahinya ma piny owacho mamalo timo. Okay? Ma ok ni kare. Ing'eyo ni sani koro sani gigero chiche kamoro amora. Ano kadagi. Piny owacho mamalo nyabedo gi pesa mondo mi giger go chiro. Okay? Mondo mi giger go affordable housing. Even housing really is a county government responsibility. Market is a county government responsibility. Sani koro gigero ano kanyo gigero nikech bina jawabo yude gina. Nyo segwege PS hinga. Of course gigero okay, affordable housing in Kisumu ng'eyo. Ng'eyo nitie Makasembo, nitie Lumumba, nitie Anderson. Bende wan gi chiro midhi gero, chirare midhi gero dala ma Seme kanyo. Kisumu West kanyo, Kisian kanyo wan gi chiro. Pia Singa osewinjore godo dhi gero chiro Sondo dalawa odhi gero chiro Nyakwere odhi gero chiro Katito, okay, odhi gero chiro Sondo kendo odhi gero ang'o affordable housing be malo dalawa Nyabondo kamoro ka Nyaburo ng'isi. But gima timore ni pesa nitie to ang'o amonowa miyo jok mane nitie gi pesa no thuolo mondo giti gi pesa no. Ka in gi pesa mar gero chiro tin ma national government you have no reason completely gero chiro no. Okay, me governors mango gero go chiro and Jacob must be very clear on that. Okay, ni yes in gi pesa minyalo gero go chiro but king'iyo pen chik mano kan in yonge gango responsibility at all mar gero chiro. Why can't you give it to the governor? Okay, koro dwoko back to that thing mo wacho mar mibadhi cha gi pacha ngata dwa control resources mang'eny nikiji monyalo yude mondo yude moro modayo iye kanyo. To ka giduoko chien ka kiwacho no to koro kare modonje broad based ni dhi konyo wagango. Broad based wadonje dhi konyo gik mang'eny kaka nene. Okay, ing'eyo ni king'iyo kata mana migepe ma jowago osebedo katiye. Okay, okay, mokwongo ing'e ni gima duong' ahinya about broad based ing'eyo ni kade bani jakom ne okoyie mondo mi ochung weche manche ne dhi marach ka to koro wange gi piny. Okay, an gi pacha aparo ni maduong' ahinya ma broad based ne otimo en ni noduogo no piny piny nosedhi. Okay, piny nosetimo ang'owa nosedhi. Jakom we chung ma wach ni koro an mara kata ubinafsi atimade awera godo ang'i piny di koro wange gi piny apani mano duong' ahinya manyaka ong'i. Mar ariyo en ni jok mwatero e piny owacho bedo e cabinet. Oking'e ni nitie gimiluongo ni cabinet to kanyo koro nitie jawa mang'eny. Nitie Aziason Jo, nitie Oparanya, nitie British School, nitie Mbadi, nitie Pio Wandae, gintie mangiso ne gik ma waparo ni beyo and ing'eyo ne jawagi ok ne gin ji ajia e ODM.
wan gi deputy party leaders kanyo, wan gi joma bende ne jok ma ok yot ahinya. Ariyo kuomgi osebedo governors for 10 years. Koro ang'eyo ni gibende ne gin gi paro mar chama kaka ne nyalo timo ang'o, kaka ne nyalo ran piny, to bende gin gi paro ma ginyalo somo kuom ma gin go giwegi ma ginyalo somo kuom ang'o, kuom oganda. Omiyo iseneno ka nitie weche moko koro sano se maber. Sani jok yuaga ahinya weche mag ang'o, cost mar electricity ang'o gin go. Wanda hapa na maber. In the recent past, by the way, kata ng'eyo gima nitie mbade timo, apart from the very recent past, ndalo moko kanyo we were at current in terms of pesa monego bene miyo counties kawuok ang'o, a national government. Okay? Ineno ka bende otamo winjo jopiny. King'iye gi ministers mosekalo, and more accessible or reach out to the people who gi gik machalo kamago. But maduong' ahinya ni koro sani gombo marwa kata paro marwa kalo gik mane waparo nyalo timo e piny mar Kenya can be placed on the table. Okay. Omiyo an aparo ni other than the fact ni waduogo piny irwa, bende wan gi paro manyien mosetimo ang'o, mosedhi iye kanyo ma koro joka nyalo tiyo godo. En mani koro ing'e ni iwacho ni the back stops with the president. Ing'eyo ni nyalo bedo ni advice ng'ato to onyalo winjo kata onyalo winjo koro mano to mano wachne ana nyalo wacho kamano. But aparo ni jowa to miye paro kamili makare. To i broad base ka be nitiere thuolo mar pogruok e paro, nikech ncha waneno ka Governor James Orengo wuoyo ka weche wuok mang'eny ma idwa kata riembe tich. Iriembo ga Governor Orengo nitiere joma wacho ni koro nego gole nikech wacho paro mopogore gi wach ni kama in bi neno makosa mar Orengo mokwongo. Wach ni kama an awachi kuom jakom mokwongo kane arito mondo adhi e university, samoro nanyalo dhi mana ji pass kanyo. Okay, nene aneno to. Okay, omiyo en ng'ama ji ogeno for a long time, tembe nagene. Okay, and Orengo ang'eyo much later. Eme nang'eyo that level kamano because of what they were doing and Governor Nyong'o. But koro ang'eyo gima moloyo ka koro sama adonje piny owacho. Ano adok ne Governor Nyong'o ero kamano nikech koro miya ng'eyo jakom e yo machiegni kendo ang'eyo Governor Orengo bende e yo machiegni. Awach na jodala mawinja ni kind ji ariyo ka koro awe Governor Nyong'o kigi wache mang'eny. Okay, kigi wache ang'o mang'eny. Ang'e gima wacho kamano. Nitie luor makende anyalo wacho nikech aseneno mana even up to recently manyo jakom nikisomo gikni. Okay, ne abedo gi thuolo mar bedo bura magintie and ang'eyo luor manie kindi. To ne jowa mawinja ma koro sani ndere e wachni, an gi weche adek ni mondo na wachni to giwinja awacho gi dholuo. Mokwongo kidhi e lweny nitie joma ni mbele. Okay, mbele una gi dholuo nyime ang'owa e lweny. To e lweny ka nitie joma ni chien. Okay, to nitie joma ni ang'owa ni e diere. Ok onyiso ni ok gin ji adiwa, ji achiel. Kidhi chenro mar lweny e adhula mar chenro mar lweny, kidhi adhula mar mpira, nitie strikers, joloyo, nitie joma go diere, midfielder, bende nitie jochien, bende nitie reserve. Okay, minyalo kelo. Bingine samoro nyalo kelo ng'ato ma en tich momiye kanyo matrote ng'ato. Tugo raf modong ne kende ng'ama ja raf ma samango go mitimo ang'o emikele. Gin tim adiwa, gin tim achiel. Iwinjo kanyo maber. Okay, omiyo jowa kiko e ndere ahinya. Okay, nitie ga kigo adhula ka anakia anawacho ni awacha and I don't think awach mang'eny malo kanyo. Jowa gima nyalo wacho negi e wach mipenja no en ni wabede achiel kuma e bor. Okay, ma ok ndalo mwanyalo pogore, ma bende ok ndalo mwanyalo gwere malich ahinya. No segwere ndalo mokalo. Okay, kuma e wang'eyo. Okay, e ndalo abich 5 different occasions. Okay, mose tamo e tela mar piny ni. Okay, omiyo ang'o ma dibed malich ahinya malo mano. Koro wabed rumos, wawe jotend watim ang'o, otim tijegi, wamigi thuolo, walem negi moloyo. Okay,
walemne gi ang'o moloyo. To maduong' ahinya en bende ni bende kata mana kade wan kodi ka Trevor kata kana nyuola kodi samoro bende wanyalo differ in opinion. Ok ong'iso ni ok wan owete. Wadonjo ne mbaka ma Kisumo no koro nikech mokwongo kapok wadonjo e lek mari mar bedo gavana ma Kisumo kawuono ne nitiere ng'anyo ka ji ywago ndara moro marach mawuok Ikomi kochomo pipeline Kisumo kanyo. Ndara ne wachang'o kawuono ne ng'anyo nitiere mabe waketo e rambongi ka. Ne an ka e bura moro maduong' ahinya mar gender based violence to giluongo ni positive masculinity. Mawacho ni koro joma chuo nikech wan mose wacha ahinya ne wan emwa wamiyo wanyayo weche mag gender based violence koro nan ka to ogochna genje ni adonde ni piny ochame malich ahinya Kisumo kanyo. Jopiny odhi ni to koro ndara ni nade. Mokwongo ing'eyo ni kaka piny owacho mar county ma Kisumo kata en gimitimo gi national government kata county government pod en jukumu marwa nikech kuonde jowa matimo ang'o jowa matiyo godo. Ndara osebedo marach ahinya. Adiera ber. Ngire Professor Peter Nyang' Nyong'o osendiko barupe mang'eny mondo mi joma onego bed ni loso ndara no. Joma wacho no oend mondo olos gigo. Ema loso gino. Urban Roads Authority. Okay. But nikech pesa no wan waonge godo. Koro chuno nyaka wan wakwage akwaya. Ne kuyi jo kama ichalo ng'ama puro gi liech. Ne odanga nyamang'ura ni kiyete loka. Mana go yie. Ma puoth ng'ato. Ok en marwa. En mar sirikal mamalo. And adwa ni mondo jowong'e ni kaka county watemo kar mwanyalo. To bende akwa jachung' Kisumu West kanyo. Okay. Nikech ing'eyo ni mago koro wacho ni koro margi koso kamano. Wacho no dongi bito po gibiro. Kera and Kura and Kena, all of them up there. This is a county road. Onego dhi ogo uwi e parliament kanyo nikech yo chak pinyo jowa thoroughly. Yeah. Omiyo an gadiera gi jo Kisumu. Kada bede en mani koro kanyal dhi kodgi ng'o e ng'anyo. To kare ni ok an deputy governor, da dhi kodgi ng'anyo kendo ndara ng'o ok ber. Omiyo joma onego bed ni loso ndara no, they should move with speed and implement that road. Okay. Kisumu ka endi wach moro liekore ni dwaro kom mar gavana. En adieri. Ni wach no liekore. Iwache kuonde mang'eny akeni imbi se winje. Mana mapiyo piyo. Kisumu bang' Professor Peter Nyang' Nyong'o nyaka wanene matut ahinya. Ing'eyo ni ngire gi baba king'iyo gik mang'eny makoro sani timore Kenya kagi. And if you look at Vision 2030, yeah, Kenyal rule gi out of the center stage. Kata most of these bypasses are ngogi niko matimore kagi. Omiyo kane governor biro e county ma Kisumu ne ogoro manifesto mokwongo titire. Ogoro mar ariyo miluongo nang'o wasetimo ng'o wadok tim. Adiera manitie en nitie gik mang'eny ahinya ma governor boro nosetimo maber. To ka ok watang' to ka ok wayudo ng'ama nyalo umo gik mosetimogo kaka gweno umo nyithinde kaka gweno umo tonge. If we cannot get somebody to safeguard the games, then we lose. And there are countless numbers of examples, Trevor. Secondly, nitie gik mang'eny ma bro nosechako ma samoro pok orumo. I'll give you an example. We have said no down or Lake Kisumu mondo ngi Lake Victoria. Kisumu should then face Lake Victoria, not turning her back on Lake Victoria. Once I identify so many projects there, I think the ones that we think are bankable are more than 16. I am certain by the time Governor Nyong'o is leaving, the 16 will not be being realized. We're saying watch my urban mobility plan. We're saying watch local area physical development plan. We're going to be a port, we're going to be operationalized. Ka wayudo SGR ka wuok kanyo kabiro kanyo. Wan gi gimilongo ni special economic zone. Sama meli obiro Kisumu kelo mwandu ka ang'o ma gidok godo. Okay? Ka yudo ng'ama ok ne kuma noneno kada kuma pati neno, and that's possible. We have had a Sonko moment in Nairobi. We have had a Waititi moment in Kiambu. And I think in Kisumu, you're not ready for it. And so I am in contention. Ani ng'wech mar bedo governor mar ang'o mar county Kisumu gigi momiyo. Okay? Nikech I think ni bedo but Governor Nyong'o and bedo but Baba Raila Amolo Odinga neno gima gineno. Okay? Kapo nono ni ok atimo kamano to anyalo
gidongere fail jo-Kisumu because I think there's no alternative. Pero yo chungo digo que tengo oromo to komni. Anoka wacho. Koro manyiso ni koro kata ka jo-Kisumu miyi telo. In king'iyo to kuonde mage midwa chakogo. Nikech iwacho maber ni nitiere gik moko ma jang' nyong' osechako monego bed ni rumo. To in iwuon kaka Dr. Matthews Owili. Ang'ono ming'iyo kama mikoni anto komiya to mae gima dwa nakwonga chako. Sani pod an jalup gavana ok an gavana. Mang'eyo masewacho ni en ni kabedo gavana tabro safeguard gik mabeyo duto te mangire osetimo. Awacho bende nabro tieko gik moko duto te mosechako mapok otimo mapok orumo. To awacho bende nabro chopo keyo mare. Chalo ng'ama nyopuro, chalo ng'ama nyodoyo tidhi kamoro. Abro teko keyo mare nikech ang'eyo ni katieko keyo no kalo gi plan mang'isi cha to Kisumu nyalo timo ang'owa, Kisumu nyalo konyore. To in terms of gima bro timo kaka an to kanyalo wacho sani an pod an jalup gavana. Campaign pok oromo. Ok anyal golo ni manifesto sani mondo amiyi sapodi. To josiasa makoro weche dhi mbele ma jopiny gi in ang'o medgi ni mondo jopiny okete pachgi ahinya nikech ing'eni kata wawacho kamano siasa to semana chakore. Nitiere joma nigi luoro ni koso bino ODM udhi donje sirikal chutho, udhi chungo ng'atu, udhi weru gi Ruto, udhi bedo gi Ruto, ji penjo no mang'eny. Ini bedo but jotelo gi ang'o madhi timore mbele ka? An laktar to nitie gimiluongo ni historia. Okay? Inyalo ng'eyo gima biro mbele kaluwore gi historia matimo ang'o mowuok chien. Nyaka ne wachak donje coalition kaka ODM. Kano jo winjo maber ahinya e gironi. There is no single time mapok wa produce a presidential candidate. Koso nitie? Dongo onge. Okay? Omiyo an gima ng'eyo ni ODM gi dho ngere remains one united indivisible party. Not just indivisible, mighty ODM party. Okay? And that bridge we cross when we get there. But gima wang'eyo. Okay? And nya winjo kaker odungira ndanyo wache. Ibura moro nyawane kode. Ni one emwadhi kelo presidential candidate. Koro kaponi wan arrangement mora mora. Okay? To koro wan wang'e ni president candidate gimbe giwach magin godo wabro winjore at that point. To sani kaka wang'e nyo watimo elections be wan kende party matimo elections every other time onego beni timo ang'o elections. Okay? Nyo wasetimo nyaka constituency ing'e mano wadhi ang'o. Okay? Was strengthen our party. Okay? Wabedo ready nikech ng'ano wadhi ang'o wadhi elweny. Okay? Omiyo sami dhi elweny idhi elweny kendo ng'o un gi telo matero ng'o matero elweny. To kan tie anything madhi timore at that point bro timore na logo toksan. Okay. Wan sane wang'eyo ni kaka ODM kaka wasebedo ng'adala mokalo wane ga gi jachung marang'o mar president. Yeah. Penjna DJ ni ndara mawuok Mamboleo nyaka got Nyabondo ka Julu ibiro kete lam karang'o ndara ni obedo ignored since independence ma Pastor Jonathan Owuor jaka Julu East. Na mawuok Mamboleo kadhi got Nyabondo. Gima ng'eyo ni ndara mawuok Mamboleo kadhi cho nyaka Faltana ni go lam sani. To wan gi Sparrows to mana en achiel kuomgi. Koro rita ing'eyo Sparrows like koro ini Nyabondo. Ing'eni kane iloso ndara mawuok Kisii kadhi nyaka Ahero cha to gigono lam madhi nyaka Kabwana Ines. Gicha gigo lam mawuok Oyugis kadhi nyaka Kindu Bay. Koso ng'e kamano. Gin kuondego. Omiyo mano bende timo ang'o bende biro koro gibedo mos. There are a few Sparrows madhi timore kanyo. And jatend piny oseduogo joge pap. I mean in ndalo moko ne gionge. Koro sani giseduogo gichako tich. Ne en gima dhi timo. Yeah. Engineer Akida wacho ni winji maler mos na incoming governor ma Kisumu chopo ire matek. Jo piny ywak ni yudi tek. Makamu bino wacho ni mos na Dr. Owili imose gi director mar broad based nationally. Broad based. Wano makamu. Kakoro wadhi kumoti ke gini. Ini ang'o madier ni mondo jopiny owinj kuomi kae kawuono deputy governor. Kakore ng'eyo e weche mopogore wach mar siasa, wach mar kuma piny dhiye. Ang'o midwa ni giwinj kuomi kawuono maler. Nitie weche mang'eny ahinya madwa ni mondo giwinj kuoma. To nikech koro ikela ka to be nitie gima ne wacho kodi kaka kawuono e weche mag devolution
to gi weche ma push pull ang'o gini. Osewacho ahinya kuom ndalo mang'eny ni mibadhi chando ji e piny mar Kenya. To pile pile ka ji paro wach ma mibadhi tiparo jotelo kata joma ni e migepe ma samoro kidhiri mondo mi yud kony to nyalo kwayi gimoro. To chalo ka gima jo Kenya bende koro sani oseyie ni onge gima inyalo yudo ka ok itimo ang'owa ka ok igolo gimoro. Adwa ni mondo mi akwa jowa ma jo Kenya ni wagol wach mar mibadhi ang'owa e pachwa. Okay? Ng'ama kao ng'ama kao asoya gi ng'ama chiwo asoya gin te gin guilty kaso kamano. Omiyo kidhi mondo yud kony moloyo te office mar piny owacho kik iparo nyaka tim gimoro ka tim ang'owa e kaptim ni gino idhi mondo demand nyaka tim ang'owa nyaka tim ni gino to in ng'ama bende chiwo service ng'ama chiwo service wa desist kata wawere gi weche mag ang'owa gi weche mag mibadhi. Okay? Nikech mibadhi ni kang'iye Trevor and one single most important thing kata factor mamiyo Kenya dok chien. Mani gima lich mogik. Neno ka nitiere ote mang'eny moseor ka wasoma na moko matin kaso bolora lura chenro ni ma Morris mar Kabonyo wacho ni penjo jalup gavana weche mag pur mar mchele dagi kete mbele agenda margi. Nitie agenda malich ahinya. Nitie mashin manchano wanyiewo makinya ngire kete koke mondo mi en gilo ni PPP nikech ing'eyo ni samoro counties bende ok nyal timo ala malo ka gini koro is a public private partnership. Mano kiny machielo en ni wa increase land under irrigation and then gi mechanization tingni minyalo puro wang'o gini go ting kamilo ni halo tractor mabende wa partner gi county mondo miyo gini okonjo. And then nitie gine machine mo maduong' kendo other ma county oketo ni midhi keto nwa gi piny owacho mamalo. Okay? Oseket $150 mar Ahero to kod Lower Kuja ma Migori. Okay? Mondo gimiluongo ni uptake mondo rice odhi nyaka Uganda bed process ka duoka watim gimitimono kanye mana Ahero kanyo kata Lower Kuja kucha. Okay. Ma Victor Nyakwar Sulmena ka wuka Julu Owili wamiyo promotion 2027 nyaka governor. Okongo Joshua Tugura wacho ni Ramogi TV Owili oromo telo kendo Kisumu biro dhi mbele ka jopiny omako lwete. Ongera jatelo. Kaso Ntima wacho kendo kutieko ni riek ok inyal keto manifesto ni to pok utieko tich gi prof. Mago jogi wajo Kisumu biro wach. Erokamano mane kama weche no mar duol kama deputy governor erokamano ahinya ko. Erokamano wadwa. Mamora ahinya chopo ka oluongo ni homeboy. My homeboy. Erokamano mane His Excellency Dr. Matthews Owili jalup gavana ma Kisumu kwa go mbaka e chenro mar duol mane kama weche no erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach deno Ombija taya Nyakwar guok ocha pesa wanere Sadik.